the moment mise chako boarding to nitie safety standard manual miles of 2008 kasto nitie registration guideline of Basic Education Act of institution, every institution, man of 2021 osebedo revised up to 2021. To negidhi e skunde to gimiyo skul ni kama e kako nengitim. Koro Dr. Bello Kipsang nowacho niya ni kisetimo ma to in huru mar biro mondo omi re-registration ochierni go kendo. Koro adwani mondo mi kik wami joma ne olor skunde gi ywagi e chu. Adwani mondo mi gi hope kendo geno. Joyce nitiere geno niya kitimo gimoro amora manomiyi itimo to idhi yawe kendo kochopo January nikech onego bed ni gisenyisogi. Koro kadok kuom gima ber kata rach. Joyce gini en 50-50. Nikech gimoro donjo ka miluongo ni CBC. Nitiere watch with a parent. Ask your guardian. Talk to your mother. Ask your father. Ask your guardian. Gini ng'enye curriculum design mar CBC ma chuno emomiyo sirikal nowacho ni chal ka gima gidhi duoko thoth skunde obed day school. Mano ne giwacho. Ok ni mag primary kende kata mag secondary. Yes. Ne giwacho ni gidhi duoko thothgi kendo ne ginyiso skunde ni temuru mondo nyathi obede ma boarding koponi ok nyalre onge yo moro amora. Nyathi ka nitie gi janyuolne Joyce e higni mosekadho nitiere janyuol nitie Ulaya atiyo man gi Ulaya ok ne Ulaya mantie but janyuol nitie mabor to nyathi ni mabor. Janyuol okia nyathine ang'eni ang'ni ginen ang'ni wach ni apingi to wawa apingi ni janyuol okia nyathine. Nyathi somo e boarding school chopo kamoro makoro okia ni to mae mana nyuolo koso mama school onyuolona koso mama nyithi ji emonyuolona. Somo to somo aonge wach kendo otimo gik mane dwaro oyudo grade ne obiro. But koro kite kochopo Joyce to ng'ami neno opogore gi mari kendo opogore nyaka gi kiti. Suche olokore, timne olokore, language olokore, ikiae. Sirikal ne fwenyo gini e CBC ka. Koro CBC donjo, odwaro nitie 3 players e CBC. Nitie nyathi, nitie janyuol, nitie japuonj. Mae gima sirikal dhi timo kata obedo ni capitation boluoro. To gimo chako luor kendo ni janyuol nitie mabor, nyathi nitie mabor, nyithindo kethore, janyuol okia. Maka iluongo nyathi e boarding school, iluongo janyuol ni mama Nancy, bi wantie kodi gi wach. Kidhi to gima nyathi ni notimo Joyce. Ikiae mi wach ni matok mara jowadwa. Nikech boarding school osemiyo nitie kaka otimore makoro ibi kiae. Makamani gima ceiling nitie gi kuonde te. Koma ber nitie gi koma rach. Makamani kikedi nyaparo Joyce nyaparo debate mane wantie go chon. In ing'eni okin mari gawa. In mari James. Debate mane wantie go a teacher is better than a farmer. Simply because because no ne yudo ka jogo dhi draw gini chalre kendo romre. Nitie kako ber koro in kaka janyuol. Ber mar boarding school ing'iyo gi nyathini ang'o mochuno ne nyaka kata bedo ni wajo weg school kaka an wuon school anya dwaro mondo abed gi boarding school kendo nitie yuto mayudo ok awacho ni wrong. Makmani kaka janyuol ma nyathini an kisemiya pesa ma nyathini osekadho ibeng'i ni to product mane mibiedo godo dala cha kochuno kaka wadwa no wacho ni moro janyuol ni Ulaya ochuno ni nyathini nyaka bedin close contact gi nyathini. Koro ka jo skunde gi oseloso to ibe kidwoko nyathini e boarding ng'iye ni to mbegu mitero cha e mbegu madhi wuok cha. Ter nyathi e boarding school kochuno ochuno ni nyaka ok ni nikech koro iringo responsibility. Jonyuol moko kuomwa ni an rito nyathi oroma koro tere boarding nikech to ena dala kendo ochulo makworo iluongo no chulo kworo otholo otholo kworo dala to nyathi to nitie boarding boko dhi kata malimo kaina go wawa we kod kaina ibo duogo ira bo bisi mondo nitie gibida